Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskadho 32 tok sadek mano mar okinyi machiegni twak marwa okinyi makawuono Juma Nyakorongo jwang wasebedo kwa goyo mbaka kotenre kod hik William Ruto e apisi mano hike mar adek e apisi nyaka nocham muma e higa mar 2022. Odiochieng' wasebedo kwa goyo mbaka kotenre kod kidienje mopogore. Okinyi makawuono kineno ng'eya Nyakorongo jwang ineno ranyisi mago mag udi mopogore. Jatend piny Kenya achiel kuom singo mise mage mabende nentiere godo en mar gero ne jopiny udi manego gi ogonyore mabende gi dhongere dendo kaka affordable housing. Paro mopogore jopiny osebedo ka chwalo kotenre kod gedo mago mag udi makamagi. Kapka nyisi wedo mantiere go Nyakorongo jwang onyana report mabende jafombo marwa Millicent Adhiambo nolosonwa e kinde mabende noloso gi jopiny kotenre kod udi manego gi ogonyore. Chenro mar gero ute manengo gi yot e kaunti ma Kisumu mana kaka e kauntis mamoko dhi nyime ka miche mag oganda yudo nweng'o margi kowuok e tijni. E sama jouso bende yudo jonyiewo mathoth ne moko kuom oganda mathoth, chenro ni osekelo negi lokruok mokalo e ngimagi ka en achiel kuom mago ma sirikand William Ruto oketo e maino nyaka ne odonje telo higni 3 mokalo. Naluoko mna ng'ato kata lewni kata sende yaka yud kaka nyalo chiemo. Okelo lokruok ngimana ikit ngimana an awuon. Nikech sani kapinde nani ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo smith wayudo kaka anyalo konyore nyithindwa be sani gonyo kwa winj kwa ahinya mani igweng kata mani estate. Kane pok nabiro ka wach ni e juma nanyalo yudo singalo 2 ma ndalo modongo tayudo ka okadhiga tich. Then kane wabiri affordable ka e juma yudo ka ng'ama fundi oyudo singalo 8,400 to ng'ama jalwedo ma waluongo ni helper yudo singalo 4. Jatend jotije e kar gedo ni wacho ni ji 200 indiko kae pile ka pile ka thothgi gin joma wuok e alwora ni. Affordable housing kae wa employee ji 1,500 to 2,000 people. After project ni korumo, yudo ni ng'ato donjo kaka casual, odhi wuok kaka fundi, onyalo dhi tiyo kama chielo. Ineno, matiende ni owuok gi gimoro e lwete. Kae bende kulingana gi kaka wakawo ji onge ubaguzi. Wakawo ji in terms of gender based, wan gi ladies be, wan gi gents be. Gimano serikal ogolo kulingana gi His Excellency William Ruto kaka nowacho chane odhi enroll gi miluongo ni internship program ma joma e school mani ng'ala mopogore gibiro bedo incorporated in this project magibiro tiyo. Jouso bende yango kaka en chenro masani miyo ohandgi metni. That time nodo kaonge income malongo mar chako tich. Asko nochuna mondo adonje mjengo mondi eka yudo stock mar chako tich. Anyacho sekonyo nikech omiya bedo gi promotion kata ngimana. Apaka ne wantie stage kuone ng'eny kabisa. To pod process ma Ruto kelo ni oduoko nyaka kuo chien. Kata obedo ni kase akara chaka dhi kuma nanti watorego tano kanwengo man kani malo moloyo mwane mwango makucha. Ing'eni kuom ohala duto te gimiluongo ni money flow e gima duong' ahinya kuom ohala. Kinyalo bedo gi gimoro to dhi odhi tikawo profit dhi tikawo profit mano kende gima sepoya ahinya kuom ka. Kata kamano moko kuom oganda to pod nigi to kuom chenro ni ka giwacho ni nengo ute migerogi oyombo jopiny manwengo gi ni piny. Affordable housing mang'isore ni ng'at mane chulo ot 5,000 kore duoko ne ot 5,000 to nyalo chulo 2,000 kata 2,500 to mogero kacha ka aneno ka gin gik mar joma jo pesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od 2,000,000. Ano wacha affordable houses ni ok mora nikech ing'ado osuru moko ng'isi ni ng'adi adi to promise ma omi be minyadak e odno be kwang'e ni in go 100%. E chakruok nyaka tinende ng'uro sebedo makagi kacha e wi osuru ma sirikal ng'ado ne gero ute manengo gi yot. Mak mana ni jogo ma uso de ber machiel kachiel kokale thuolo mag tije ma chenro ni oyawo to pod duoko erokamano higni 3 bang'e ka gitero lemb geno ni obiro medo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Nyakorom jang winjo kanyo seyo kanyakla kod puoch gi pak ne jogo eko mabende wacho ni affordable housing udi manego gi ogonyore osebedo ka konyo gi kit ngimagi. Winjo kanyo miyo mantiere kaunti ma Kisumu mabende wacho ni en nokia binding sani koro ng'e binding onyalo timo e yo makare. Seyo bende nitiere kaluwore kod osuru mabende ing'ado jopiny mamoko nene ni ng'ado gi mano osuru to udi makamagi ok bi bedo ne giyudo. Okiny makawuono Nyakorom Gajuang ntiere gi welo ariyo bed ni seneno posta bed ni pok ineno weka mar mondo mi aparni. Antiere gi Tuta Richard mabende en director mano mar Affordable Housing Project. Tuta amosi ni oyawore nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakorom. Oyawore ahinya agoero kamano mondo nwang'o nafas mar biro kae ndigo mag wacho weche duto mineno kage. Ineno penjo ma jogo penjo. Aneno ka ng'ato wacho ne en udi mwagero Kisumu go en joman go ka in. To kawuono adwa lero maber ni udi mwagero Kisumu gi en ot ma kila ng'ato nyalo nwang'o, and especially udi mwagero Kisumu gi ok ng'ama an go ka in. Emomiyo waluongo gi ni udi manengo gi oyweyo. Ageni kwa dhi mbele gi mbako romo ibiro bedo kilero negi penjo duto te ma gibende gintiere godo ibiro bedo kiduoko. Kopogore gi Tuta Nyakorom Gajuang bende nitiere gi Selina Apondi Ochoro, achiel kuom japiny kata mana jadak mano ma Nairobi mabende noyudo ot e gwenge mag Mukuru. Selina biro bedo kanyiso maling'ling ento noyudo utegi e yo machal nade. Selina rwaki ni machiegni. Adok erokamano kuom thuolo mar bedo kodu kawuono odiechieng' ma kawuono ka. An achiel kuom beneficiaries mano oyudo ot, beneficiaries 1,080 mano oyudo ot in New Mukuru Estate. No wadak Riara. No timnwa enumeration. After that no aluwo procedure of which no nitie requirements mani dwaro. KRA PIN, tax compliance, gi M-Pesa statement, original ID, of which ne undergo the procedure. After that, e-citizen, account ni mari e-citizen ni igolo deposit mar 200 shillings. Mar miario. Koran gi mokongo, adwoko erokamano ni Honorable Samuel Ruto, nuacho change ngimana kumaduong' sana. Na adak yod mabat. Ute kidigi na waketa kata magi mek jomoko. Nuacha onge nyalo mar chulo od kidi. Lakini sani ngima mwadago kuno difference mantie duong' sana. Sani an be awinjo kaka jorunda winja breathe fresh air mayudo ye kanya an be sani akwandra ka jarunda. Erokamano ahinya Selina kigono mbaka mathoth ahinya kaka ni yudo ot makamano jopiny mabende dwaro ute makamagi otim nang'o. Achaka ne kodi Tuta kaka director mano mar Affordable Housing Project. Ang'eni penjo nitiere mathoth odiechieng' ma kawuono penjo mabende ang'eni biro bedo ka iduoko. Wachaka nagi affordable housing sani higa mano mar adek mabende jatend piny Kenya nitiere telo. Okang' mano madiwach ni affordable housing osechwal. Mokwongo nyaka wakwong wapenjre na ang'o momiyo wagero udi manengo gi oyweyo. Nikech ne ok wachiwa gokinyi to akwer ni wachak gero udi gi. Udi gi ne nitiere gi gik momiyo ne udi gi President Ruto nowacho ni da en agenda mare en gero udi manengo gi oyweyo. Mokwongo kila higa wan go gimwaluongo go dho Kisungu wan go shortage mag ud 200,000. Mano report mar World Bank. To mano nyiso ka dak wanyalo nwang'o kila higa ud madhi 200,000. Mano nyiso ne da mano chuno koro ji chako gero udi kaka ma madam ne owacho. Emomiyo idhi kuonde moko tineno gik mwaluongo ni slums. Now kane Ruto donjo, Ruto nowacho ne da en odwa tieko wach slums e Kenya ni. To nochako mokwongo omiwa target kaka State Department e udi modwaro ni mondo kila higa nyaka wachop no udigo. Isani higa mar adek mar President Ruto isani wan gu ud mok tin ni 400,000. Magi counties adi? 4,000 mwasetieko. Musiru musani. Magi counties adi kamina Kenya. Isani kuom counties 47 wase wan gu project e counties 41. Kuom constituencies duto e Kenya ni wani constituencies 111. Lakini gima dwaro ni mondo wang'e nukochopo kawuono higni adek mag President Ruto wase nyalo tieko udi 3,600 karibu 4,000 to nego bed ni e dwe achiel moro mabiro biro nang'o kwase tieko udi 4,800 ma jo Kenya koro nyalo donje buwach ne da od ni kaka koro winjo kama madam wacho ni sani koro dak ka ng'ama ni kare. Isani Kenya mzima
kwa wuoyo isani udi mwagero isani en ud 1198 mag i constituency mawacho constituencies 111 ni kidhie sani buro nwangu ni udi go igero to isani i Kenya mzima wasendiko ya wuo i udi go mwagero gi wandiko ya wuo 1300 makila wuoi nwango pesa kakineno wuoi makisumu no wacho manegi mwasenyalo timo tingeni tutu wacho ni ute osegeri wacho ni udi maromo kanyo 3,600 pe nyalo bedo ni ka udi gi oserumo ayud od ni machal nade nikech mane gima oganda japiny gombo winjo ni bang udi maka magi to koro oserumo ngagi ni madonje iye to gidonje iye koluwo lai mane mokongo wan gu ud badhididek nitie ud mwaluongo ni market houses en ot manengo nen malo matin ai wan gu tiere udi mwaluongo manengo gi oyweyo ai wan gu udi mwaluongo ni social houses kaka koro madam wacho mayando wagero madhi 15 Mukuru to mokwongo yando wan gi ji 1,000 manwarwaki ot madam ni ne ngat achiel kuomgi udgi nitie gik ma ji wacho no udgi okwa binwango onge makati chulo ok binwango udgi okonego bed nikech kana wuok ka ibro winjo ka koro kata jogwengwa nderelge ga chako go na sim ni gidwaro ot udgi okonego bed ni ng'e ng'ato yakinwang ot udgi eneni donjo e-citizen onge ja Kenya man go pande ma onge e-citizen kisedonjo e-citizen iyiero kama ine midware ot iwuon site wagi duto mawacho kagi i constituency gi onge site kata chiel ma onge e-citizen kisedonjo kanyo ine miyieri wuon adwaro ot Mombasa adwaro ot Nairobi adwaro ot Kisumu adwaro ot Alego Usonga adwaro ot Mabera Migori ine miyieri wuon kiseyiero site ai kendo iduogo ipenji ni e site ni idwaro ot aina mane idwaro social houses kati idwaro affordable houses kati idwaro market houses kiseyiero market house oduogo penji to madam kan wach idwaro bedroom mane koro ine miyiero bende bedroom midwaro tai kisenwango bedroom midwaro to bro nyisi en pesa michulo mos awinjo ka ji wacho ka ne en milion nano gol kune milion 2 wan madam ni kai udigi wayeni monde chul higni 25 ero kama na inya tuta magama kage kanya wabinja na kuom Selina mabende na chiel kuom jogo eko mabende no yudo ot mano Mukuru samoro Selina inyiso ni lai mage mane yudo mane luo ero se nyiso kanyo ne luo e-citizen ekin mamoko koro inte kwato step by step nyaka koro ni yudo ot mano Mukuru ano yudo ka dak Riara of which no team no enumeration kwan Riara bokwanwa after that wachako procedure mar application mar ot of which no acquire documents KRA PIN tax compliance M-Pesa statement as to bange kanyo kagiyawo ni account mar e-citizen na deposit 200 kende e-citizen after that waluwa procedure kaka dware bochopo kumwa wayude ot to timidake sani samoro nyala mna yango no nikech chuta nocho ni intira affordable social gi market houses ose wacho no dak kanga odak Karen fine to koro nyaka sani nyala mna nyiswa ni chudo obedo nade nikech ngende kidonjo ot makamana keni bende no nyisi ni odene ka koro kada mna in studio house omenda ne biro pesa di ti chula di e dwe ka dwe koro kano semia ot ntie agreement mano wachula alphabet mimi ndiko ni agreement marad copy kindi gi government mangiso ni odini mi kitieko ko chulo odni dhido komare aparo gima onego be nwalero ni ud ma Mukuru studio ni ne owino gelo funyadi nikech onego be ni joneno wa ng'eyo no da ot ma Mukuru ma studio nikech magi gin social houses to social houses ma Mukuru ne gima mi winjo kama madam wacho no dak kanga modak Karen ne gidonjo ni waketo ni nyaka gas cooker iudgi ni waketo ni through ministry mar Mheshimiwa Wandai ni waketo ni giduto gas to nitiere cylinder maduong' woko kanyo mar gas ma in gas ni kata nyalo nyiewo gas mar siling 20 en mar token matiende ni in gistima in gucho mar flash kirango ngima mane jogi odak
gi ngima masani madam ka odaki emiwinjo kowacho ni en koro sani ochal ng'amo dak kare tineno kama koro gidakie Mukuru no space modong kama duong' cha wagero school bende so obro bedo neighborhood to hospital bende wagero nigi Mukuru kanyo kwa hivyo en neighborhood koro gimwa luongo go dhongere ni en neighborhood main self contained emo mineno ka gin gi kwerne dak kirango ngima mane jogi odak to gima dwaro ni jonenwa ung'i joma nenwa isani onge gima rachie to onge gima nengo ne tek kadak islams kichako kwano kinyi pi minyiewo mtungi kidwa dhi chon to nyaka ichul gi stimo ketini ma onge bili chulo ga every month onge gima tekie makidwa gi kwano pesa ma jogi chulo i ud maruto ogero gi en ngima mayot moloyo ngima mane gidakie nikech tute kinde mosekalo wang'e ni udi manego gi ogonyore affordable housing en wuoth ma osebede kidhi e doho in and out naneno kata mana ka doho maduong' ma pacho ka kanoter bura ma kama ne ging'ado ni it was unconstitutional nokotenre koda pend chike higa mar 2024 kendo wachako neno ka koro doho kendo chako ketho bura ma kamano gedo mago mag affordable housing bende dhi nyime koro daro mar mondo mi ilernwa ni e gwenge mago makaluo nikech Nairobi ka wang'e ni gedo osebedo ka dhi nyime to ninyiso ni counties 41 bende gedo osebedo ka dhi nyime mago mag udi manyaka ni wacho ni 3,600 osetieki gin 3,800 kama mosetieki lakini onego bed dwe manyien mabiro onego bed ni wasetieko udi 4,880 yes mabende ji osenyaka donje igi moko ji osedonje igi abro kwano ni ma ji osechako donje to koro gwenge mago makaluo udi gi nitiere kanye nikech na kata mana kanwa keto posta e mbui jomoko na confuse ni moko gin mag NHC moko kene gin mag kanye no gin mag affordable papen mari tuta mondo lerno kirango okanyal kwano gi gite nikech ging'eny mokwongo kirango kaka koro sani Kisumu wan gu udi migero Kanyakwar wan gu udi migero Lumumba wan gu udi migero Maseno ka public works mano Kisumu county wadwa gima watimo nikech Kisumu en city wadwaro mondo Kisumu koro obed gi infrastructures moromo luonge nying city no kenena ni nying ni city kiwuok kanyo kidhi Siaya inwa onwa gero Siaya inwango ka Yala kata kikalo River Yala kanyo kama ni nitiere kar public works kanyo wagere udi igen Alego Usonga mana katok stadium Jaramogi Oginga Odinga stadium itoke kanyo wagere udi ya Ukwala wagere udi Bondo wagere udi kidhi Homa Bay yand kai president yando launch udi ma Homa Bay mabende mana machiegni gudhondara kacha mabende ji osedonje yo Migori kucha udo serumo yor mabera kucha nitie udi moserumo mabende eni udu makwano ni 1,000 gubathe moserumo isani so inwango onge constituency in Luo Nyanza masani onge ot migero koka hamano ten ot monego bed ni chako gero i constituencies duto i Luo Nyanza to nitiere gima bende ji okong'eyo udi go kwagera udi kende udi gi nikech nyaka wapenjire ni kwagero udigi jomwagero udigi broga dhi school kanye nikech en neighborhood kaka koro sani kwagero udi kaka wagero Lumumba nyaka wapenjire ni nyithindo mwagero nyithindo mag joma biro dak kage gibroga dhi school kanye makoro skunde migero gin mag piny owacho school udigi kwagero wagero nyaka school udigi kwagero wagero nyaka hospital udigi kwagero wagero nyaka chirni to kirango sani kwa wuoyo i counties wa 4 mag Joluo sani wagero chirni karibu 40 nikech wapenjire jomwagero udigi broga dhi nyiewo gik moko kuno ting'eni kanyalo penjo ni skunde kigero kata mana kuonde thieth kigero igero gi omenda usuru ma jopiny choko chako so ng'eni mag penjo kirango act mwan goni oyien watimo gigo te nikech dakani dhi gero udi to kipenjire nyithindo go bo udhiga somo kuno dakani dhi gero udi ti okipenjiri ni da to jomodak kagi katuo broga dhi hospital kanye so act oyienwa emomiyo kama mwagero to gini okochako sani kirango chon kinde mane wasungu nitiere kata kidhi Nairobi ka kidhi Kaloleni kidhi Makongeni ibro rango ni estates gi duto ne nitiere kama ne nitiere social hall ne nitiere kama ne nitiere school ne nitiere kama ne nitiere hospital
So watima gima watimo sani Kenya ni maruto timo en gimo mangato tumo ga isimbe mwaluongo restore factory setting. Sali ni wacho ni kapok ni dhi Mukuru ni ntiere gwenge mago mag Riara samoro mana kinyalo nyiso jopiny achiedh nade mabende ni ukadhe ahinya kata mne ute mabende ni dake to pogruok mabende sani nitiere gi ute mago mag affordable mabende nitiere gi sani. An pogruok mantie duong' sana niwach risk mek dak e ute mabat aparo ni ng'e mach ko toke akuno shida koth kochwe pisi we duto donjo nuyot to ngima mano wadak kodo i mabat kijiji kumano wadakie iyudo ni seche moko koth kochwe pisi we duto donjo to isi we kanyo imtaro iyudo plot pa plot woko kanyo nitie mtaro mokale mtaro go ting'o nyaka pipes mek pi of which ka koth chwe wamodho pi molil. Iyudo ni mach kotokea onge kata kuma ndara nitie kuma mtoko simo mach yalo kale. Iyudo 24/7 awuotho gi bagi ng'eya moting'o documents birth certificates mekwaya go original ID. Niwach en risk kata kiweyo nyathi ot in mana gi kibaji go ikia kata nyithindo ni safe. Sani kuma nitie at least anindo maber maonge wasiwasi anindo ka nyathi matin. Niwach kijiji siko kinindo kichiko iti oko kiwinjo mana moto inyezima moto. Kijiji mngima mano wadake ne tek sana. Kwa kompegu kuma nitie anaseng'io ateto gi gas nateto gi jiko gi stove. Sani kumokelo puonja nyaka tiyo gi gas yawa. En ang'ono mamanyo moro. Makoro ote mari ne jogo kuma samoro manyo udi makamagi mabende samoro dak e udi makamana kaki wacho mag mabati jon kichwan tiere gi wacho ni slums kunde dak ma yuto jin tiere piny Kibera wantiere go Mukuru e kin mamoko. Akeni ote mari okiny makawuono kaka jala mabende ne yudo ot mane gwenge mag Mukuru debed mane kuomgi nikech thoth gi bende samoro nyalo bedo ni gikia ni udi nyalo register e-citizen kacha monde yude. An gima nyalo kon gi ute gi oger ni klang'ato ngi right mar apply ot gi apply ot niwach registration pod dhi nyime nyaka sani giwe winjo propaganda mek ji social media gi apply ot ute nitie at least gi change ngima gi kaka an be a change kani nena 2 months back gi sani an gi pogruok maduong' sana. Wacho ni ntiere kata kamano Twitter ang'eni propaganda mana kaka Selina osewacho nyalo bedo ten kaluwore koda koso ng'eyo nikech mar mondo mi ang'eni kinde ka kinde bende jotije mag piny owacho bende temo mano mar puonjo jopiny kotenre kod affordable housing. Lakini gin seyo mage mabende osebedo kuyudo ne affordable housing. Seyo namba 1 mang'eni osebede kiwacho ten wach mar usuru. Anachulo usuru tang'eno kabe yudo ot, anachulo usuru tang'ena ntiere koda oda e kin mamoko. Kata Noah duog sani bochak wacho ni jin wager Safina pod nitie atia joma bro tamre ni poto kubuchwe magi miriambo so gigi onge igweng ka gweng nyaka bed ga gi joma kwer na magi miriambo magi gik maonge kan wachako gini mokwongo ne jo Kenya kwer ni dawi onge ot mi bro gero mane lweny man wachako go kane Ruto chako gini ne kila ng'ato kwedo ta magi pesa midwa kwal haya watieko mano ji osako neno ka udi gero sani koro gimwatemo wacho ni ji no ot oseger donjuri Safina jomoko na onge udigi onge ibro chulo pesa ni bro lal lakini an gima wacho ni ji udwa gero asewacho ni sani udu mwagero gin 1,178 across the country 100 constituencies 111 mwagede sani counties 41 in guruhusa mare yiero okochuno ni nyaka ibed jandere waligega kacha nikoro ni aka bro mi ot kama mi nitiere kaka mama ni owacho donji e-citizen i-register kako kamano to be ni nyalo dial *832# kokino go smartphone to kise dial mano gigo duto bro biro ni kanyo tibro yiero udi kama ine midwaro tibro chako chulo mus nikech awinjo kanga adwa lero gi moka awinjo kanga to wacho ni en ot mar $2 million dakonyal to ngama wacho ni ot mar $2 million no dakonyal to sani ot modakie ochulo 5,000 to ot ok mare makoleo chulo bang ndala 5 tigo ne kufundi adi ariyo wanto wacho ni sani chulo pesa matin no mano
ti ichulwa higni 25 to odno bedo mari. Kinyalo tieko chon sawa kaka madam Nindo wacho. Lakini maximum mwami enigi kanye madinwangi loan kate bank mortgage i Kenya ni. Madiwachi ni dawi ami mortgage ni chula higni 25. Ng'eny mortgages gin higni 10. So magi gik moko duto maruto temo sort out. Lakini joma go koko ingen tie joma ko mabende wagolo chiemi dhoggi. Joma yand gero ga udi gi. Joma landlords gi. Mayand gin ote ichulo gidwaro no chul gi 30. Koro ka giwinjo nuto gero ni ji ud ma ng'ato nyalo chulo 5,000 nyaka gigo koko. Yeah, eme koko miwinjo. To tuta kata mnaka poka ka yo matin tire penjo mana penjo kotende kod udi mabendo sebede ka igero. Moko bendo wacho ni moko gin affordable to pogrok mane mantiere nikech jo lap fund akene lap trust bende nitiere kod gedo magge. Pogrok mantiere. Sani kidhi Kisumu nitiere Makasembo. Makasembo en lap fund. Gima sirikal otimo omigi gimwa luongo ni waiver mag taxes mondo ginyal invest giger ni ji udi manengo gi oyweyo. Makasembo oger gi lap fund. Lumumba en State Department for Housing. So NHC wan gi jo karibu adek magero udi gi. Lap fund gero, NHC gero, one State Department for Housing wabende wagero udi gi. To duto udi gi nengo gi chiegni romere. Makidhi nyiewo ot mar 2 bedroom inwango ka nengo gi. Gimomiyo nengo mar udi bedo matek Kenya ka en gima achiel. En nengo mar lowo. Mane gimokwongo. Lope mwagede ng'enge gi sani. En lope mane mag sirikal. Kata en lope mag sirikal mane nitiere udi mag sirikal. Ingen for a long time i Kenya ka. Inwango kaka koro an nikech an jatelo i sirikal. Inwango ni sirikal omiya ot, lakini omiya compound mar eka chiel. Mamoko apidhi oduma. Sani kidhi Siayawa. Ingen an Siaya. Kidhi Siayawa. Kiwuok kama office governor orengo nitiere. Inwango ni nitiere joma nigi udi mag sirikal kanyo. En ot achiel lakini eni eka chiel. Mage udi masani wamuko. Mondo wanyal gero ni ji kuri nwango kamane gima miyo nikech en lowo ma serikali mochiwo mane e achiel komo miyo nengo mag udi gi bedo nengo moyweyo. Lakini bed ne lowo mwadhi nyiewo mokwongo dinwango ka udi gi nengo gi kendo idho. Inwango kaka koro sani udi mwagero railways nikech wagero railway city. Udi mane nitiere Makongeni gi Landimawe go wamuko. Nikech udi gi gin udi mapiny. Mano county ma Nairobi. Mano county ma Nairobi. Sani koro wagero gi gidhi malo. To nikech value mar lowo no kwakete udi mang'eny nikech policy wasani en wan wagero udi 240 i eka chiel. So inwango ni gigi duto ema miyo udi mwagero gi bedo nengo moyweyo. Nikech wagero gi lop sirikal to bende lop sirikal no en lowo matin to wagero udi mang'eny kadhipolo. Ero kamana inyanya korongo jang sangweno sero madaro mar mun miaka yo matin tane no ote magi ote moro moro mintiere godo kotendre koda yudo udi manego gi ogonyorege ioro no elai mago te machoka rade ka uchiel no mbi mago ganda bedane no kwa biro ni achiel kachiel sumo paro ma intiere gonya korongo jwanga biro kasomo gine welo mantiere godo ponono ni intiere koda ote ne tuta mabende en director mano mar affordable housing project ati intiere gi ote ne Selina mabende en achiel kum Kenya mabende noyudo ot e gwenge mag Mukuru e county mano ma Nairobi. Akaw yo matin kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No queues, no heavy
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo jwang machiegni e okang' mar ariyo. E okang' mar ariyo makama nyakorongo jwang ote magi abiro bedo kasome kintul mano kata kamano. E okang' mar ariyo bendo jatudre gi jofwambo mago e counties mopogore opogore ma bende biro bedo kasomonwa pach jopiny. Parne en mbaka mwachwale studio ten mbaka mwachwale gwenge magwa mopogore opogore. Ntiere ote madar mar mondo mioketna kanyo mar mondo miasom. Ote nanno kanyo ka noor gi Murino Kala. Murino Kala wacho ni affordable housing by government is an initiative that should be embraced. Iwachoni if you are to go by our national anthem, to kaina undugu. Imedo kanyo kiwachoni if you go to slums like Kibera, Mukuru gi Mathare, mitineno kaka jo Kenya, kanyakla kod nyithindo nigi midhierni kaka sewerage systems. Mano itemo ndike gi English mang'eny kata kamano wate mana loka gi dholuo. Iwachoni weche kaka pitaka, maundu, rape, sodomy, robberies due to carelessness. Wacho ni mag erected shifts. We only appreciate affordable housing. Wacho kaka dak slums kata mna kuonde dak ma ito jintiere piny achiel nade mopogore opogore ma bende oganda osebedo ka kadhe. Kendo wacho ni porridge systems. Wacho ni pitaka bende miyo walalo nyithindo nikech tuoche kaka cholera e kinda mamoko. Mano bende mana kidhi nyime. Wacho ni yawa to kaina undugu. Wach mar ni empio dak karen to japinyo dak slums. Token undugu. Undugu eni ji duto he Kenya an item or contribute to better lives. Mano ote makare ahinya. Katika manyakoro mgajua Selina, idibenya namna lero no habro bedo kasomo otego kinde ka kinde. Ruben Mbaka, iwacho ni jopiny ok dedage utego te yawa. Jopiny ng'eny moingo utego. Aparo ni jopiny nikech Kenya ka wahao mana milion 50. Angeni tute ibro bedo kidwoko mano. Kapok idwoke, alosa nagi bende gi Selina nikech niwacho ni nyaka sani kanisa donje ot mano ma Mukuru nitiere omenda ma uchulo. Takena omenda gi kichulo odichi makawuono kacho ni sigo kanyo ni chulo kata siling 1,000 kapo nono ni yongego ang'o matimore. Gima timre odni koketni furniture koketni furniture tichulo 3,900. Koketni furniture imedo 200. Kila dwe nego bed nachulo 4,100. Ino ketni furniture odi. Ano ketna order ni full furnished gi kila kitu. Koro gima timre 4,100 ni okochuno ni chule once. Oyauna account magimoro matin tin anyalo bolo kanyo kitambo chop giko dwe. Yudo kase yudo pesa no duto full amount. Gimoro amora mi yudo kata dok 100 i deposit account ni. Ero kama na inya to bende Twitter ntiere moko kuom ote ma bende ntiere. Iwacho ni udi to oseger ndi.
udi osegero 4,000 rugi wiye to gana wapacho ka wahao mana $50,000,000 joma chulo suru bende hao mana milionde mopogore opogore to koro ng'ato penjo ni to udegi kogero kwan tema bende wabiro bedo kwa donje udigo en ang'o madiwach? Udi kaka wacho ni World Bank wacho ni kila higa wan go dwaro mag ud 200,000 kila higa. Matine ni ka higa ni okwagero ud 200,000 ji 200,000 onge kama didagi. To sirikal dak nyal miyo kila ng'ato ot. Mano gima nyaka wakungu wawinjire. Emomine no ka udi mwagero gi wan go procedure kaka koro winjo kama damo wacho ka ud mokwongo ma okwayaya ni kila ng'ato donjie en ud mwaluongo ni social houses gi. Social houses gi en ud mwakano kata en ud ma President Ruto gero ne joma waluongo no mama mboga. Koro emomi nwang'o ka ud mag social houses gi nikech kokendo kwatang tibro nwang'o ka ud gi jomango ka in ingena use example in nikech aneno kama in jomango. So Ruto ng'eyo maber no ud mag joma mamboga gi kokotang to joka in gi ka an kata jomango ema kendo nyalo nyiewo gi to kan gi nyiewo achiel ginyalo ga kata biro gi yore mag nyiewo go ud kata mana 30 tai ka gisenyiewo ud gi koro kendo nwang'o mama mboga chako ywak ni gi onge ud gimo mi winjo ka madam ko wacho kaka ne watumo mukuru mondo inyalo donjo i ud mag social houses gi nyaka ichiw ranyisi na adier in mama mboga tachiel kuom ranyisi go KRA pin mari nyaka warang mondo wang'e kin ng'amo ndik nikech kin ng'amo ndik koro ki qualify donjo ok yieni donji social houses nikech mano en mar ng'ato man piny nikech kata kirango gi nengo gi oyweyo zaidi nitie nengo moyweyo to nitie nengo moyweyo zaidi koro emomine no ka koro mano man piny no okwayien ng'ato ka an kata ng'ato man go gimwaluongo go dhongere ng'ama nigi income mano koyieni donjo to nyaka timni vetting bwang'e na adier ng'ani mama mboga moko gi awinjo ka ji wacho ni ji duto dak rom adier lakini Ruto otemo mondo wane ni ng'ata man go dwaro mar oti Kenya ka nyaka kila ng'ato nikech these are gimwaluongo go kisungu these are human rights issues emomine no ka otemo lakini wanyalo koso chopo ni kila ng'ato temomiyo kendo oduogo wacho to wawacho go dhongere one house one ID onge ng'ama nyalo nwang'o udariyo onge to kapo nono ni miyo gi chuore koro mago joman ga ID mopogore mago joman gi kitambulisho mopogore so kin gi nyathini onyalo nwang'o kien lakini onge kaka an katuta majandireni dadgolo pande na tanwang'o go udariyo to ni iseido ma Nairobi to kinyalo ma Mombasa dakinwang kiseyiero achiel bu pande ni osenyiso ni isenwang'o ot dakinwang' ot moro mondo mi nafas gi otem chopo ni joma ng'eny ma ungogo. To tuta sani jatend piny Kenya rwako hike mano mar adek e kom kata mnetelo chakre ne donje apise higa mar 2022. Bende paro ni concerns penjo mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo kotenre kod affordable housing bende oseduoke yo makare nikech kuom ranyisi ng'ato bocho ni rat na chango pesa anachiel kuom jogo ma bende chiwo suru kano semia odcha pod achulo ne odcha omenda ni pod dhi kanye to omenda mag jo Kenya pod magero ot makama concerns mag oganda ma pacho kae gimachiel ma adwa wacho isani okata mano ushuru mag udgi kende emichulo ushuru ma ji chulo Kenya ka nitie yore mopogore opogore nitie ng'ama sani chulo ushuru mar shisha to ne poko tuo nitie ng'ama chulo ushuru mar ndara okochuno ni nyaka ibed go mutoka yakichulo ushuru mar ndara isani anana unge mutoka kamine nani tachulo ushuru mar mar ndara so chulo ushuru mar affordable housing lakini gima kwayo joma chulo ushuru tem ahinya mondo kichulo ushuru no anana bed kaka anachulo ushuru ni ani mone go bed na ani ng'ama okwonge donjo e-citizen mondo at least anwang'i udigi to wawach ni chiemo nyithindi ni penji to baba
kane udi gi ji ne nyiewo aneno ga piche moko ma ji neno ga ne da kinde mane ji kawo lo in mama ni kata kwerewa ne mielo disco ibende nitie joma nitie sani maneno ka udi gi igero higni 50 higni 30 mabiro nikech ga piche gi ni ne baba ni kaka ne miel ga kane ji nyiewo ude mag Ruto. Dong samoro to mabende gintiere godo momiyo ne okiny ma kawuono ka mar mondo mi ulernegi nikech mibadhi bende otiak samoro ji nyalo wacho ni magi to weg gudigi nitiere e kinde mamoko tuta gima wacho kae kata sani no aduog buwachin jin gi chak gero safina kata tiek mana wacho kaka wuono pod nitie joma bro kwena mago onge so jobilago tingeni wacho ga nonge ga gweng makoso garaniko nge gweng chiro ka chiro garaniko ero kama na inya somane moko kuom ote nyakoro mga jwanga mabendi sibedo kioro nikech koro bende ber mar mondo mi wasuman na paro ote mora mora mintiere godo nyakoro mga jwang kotende kod affordable housing udi manego gi ogonyore Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni joma ne yudo udi mor jomingado osin jomo yudo tije e utego bende buonjo penjo enene kare joma ingado gin to ibiro migi udigo karango wacho ni nyamerano to wacha dier mano Selene wacho ni can relate wacho ni kai donje boma manero kan odonjo mano kuro Ruth Nyathi Ochieng wacho kan odonje boma manero bi higa mar 2010 to ute mag mabatigo emane odakie wacho ni onge ute mag mabatigo onge privacy kaliet ngeny iwang to kakoyo ngich to ishrink joma pok ne owai dak e utego cannot understand wacho ni luoto akintiere umoja inako ote machielo mano mar Fredrick Osuru wacho ni Sharon Musnawelo e studio chenro mar gero udi manego go yweyo to ene chenro maber penjo na enene yo mane ma sirikal tiyo godo eka japiny oyud udi imedo kanyo ni diponi joma otelo e chenro go chiwo udi go chiwo gi e yor ng'eruok to japiny ma kawaida bende nyalo yudo udi makamago aparo ni Selene nuone gi kaka ne yudo ot samoro ne jogo ek maka donjo to ne yudo ot e-citizen e kin mamoko koso ne mana asia magiletho ni mamar Selene mamar nga nikech Mukuru kwa jenga wangi en Mukuru kwa jenga koso kwa ben mano mariara ma intiere kanyo ntiere gi jodak matiro 100,000 gi wie kuma dake tuta bobedo kalero kata kamano nyisgi anena kaka ne yudo ot mana matin kaka na yudo ot an nadak Riara no ne gibiro bugitimo enumeration bokwanwa after that wachako process mar application marot of which documents ne KRA pin tax compliance M-Pesa statement kose kwaya account mar e-citizen a deposit 200 kende makoro nyiso ni kepo mar ot ni kao e yor mbui mar e-citizen kanyi madaro mar mondo miele onge mana ng'eyo no onge connection nothing nikech thoth ji wacho ni to wan wasebedo king'ado wato kwa yudo udi ng'eni tuta mane wach mantiere oko kacha ineno okanwa wuoth go lang' gweng okanwa wach ni chief no dhi kila gweng kago lang' ka penjo joma dwaro udi tu okanwa bi gweng to aluongo ji mkutano no mondo go kura ombulu ni ng'ano mabro nwang'o ot udi gi en ni idhi dwaro iwoni e-citizen idonji e-citizen inemi dwaro ot iwon okwani mwakilo ni ot inemi dhi manyo ot mar ariyo okochuno ni nyaka ing'eri gi ng'ato yakinwang' ot okochuno kata ni nyaka noni ing'eri gi president akiani ing'eri gi PS Charles Hinga akiani ing'eri gi jandereni da mani go en simbi emidonje tidio hash idio star 832 hash tidonjo tinwang'o oti won so an chuno go ng'ata die nantiere penjo moro bende jok ma osebedo ka gulo suro osin to jok ma osebedo ka yudo tije bende buonjo tadire makende aneno ka affordable housing ondiko ji mathoth tich achiel kuom singo mano mar jatend piny Kenya en ni udi makamagi nanek beni chiwo thuolo mago mag tije tadiere kata mne kaunti ma Kisumu ni joka nyaka jafam maro Millicent Adhiambo no loso kod moko kuom jodak e kaunti ma Kisumu bende tiyo e affordable housing makamago nyayo thuolo mag tije ento diwach yango kotinde kod mano to tije makamago ji yudo nade mokwongo awacho ni kuom constituencies 111 ma wan go i Kenya ka isani wasendiko yawuo mok tin ni 300,000 mano mokwongo mar ariyo affordable housing ni waoro pesa jojua kali
mok tini ne bilion 11. Mar adek en ni yawo duto mane sites gi matiyo kuonde mopogore opogore itijegi. Nitie gima wawacho, ing'en wan ka joluo inwang'o ni nyathi ai dala obiri garage Kibera kanye mopuonjire tich mar garage bunge loso mtoka. Ok no dhi TVET. So sites wa mwan kodo kaka Lumumba isani. Wan gi jokanyo mosepuonjire tich mopogore opogore. Nobiro ka jalwedo to sani en fundi. Nobiro ka jalwedo to sani en fundi mar stima. Nobiro ka jalwedo sani en fundi mar plumber. To gima Ruto timo ni nyithindogi ma dwaro mondo jong'iwa one owinji. En ni nitiere gima waluongo gi dho ngere ni prior learning. To an gi jomiluongo ni NITA. NITA biro kamitiyeno to rango kakitiyo. Koneno ni in gi lony mar gero mar gedo maber timi certificate. Makoro ichal ng'ama nodhi school bopuonji Technical Training Institute. So certificate mimino bro bedo kata grade 1, grade 2 kata grade 3. Ma tij mar site no korumo. Kijana no kata nyako no koro nyalo wuok kanyo butigi certificate no dhi manyo tij no ikamachielo. To wan gi joma ng'eny e site wagite mose mi certificate nikech tich magipuonjire e sites wa kuonde magedo gi nitiere. Nitiere Polinya Rapita inbende wacho ni affordable housing go inbende dwaro donje mbui mano mar eCitizen mar mondo mine kaka inyalo yudo gi. Bazenga wuod Nyamwalo inbende wacho ni no eyo makara kintiere Tiengre mane county mano ma Kisumo. To kata mana kopogre gi mano bende samoro Salina penj manyalo bedo kata mana ka penji. Affordable housing stero ntiere to koro ntiere na jirende gi gin bende ni somo na gi paro ngene kimbe kese do gimoro maber to bende nyaka somo na kata na jowete gi bende paro jogi kwa bende ni dak godo kono na yor yara gin bende ne gido thuolo ma gidonje ute makamagi ka gilimi giwachango ngeno mokuongo ne giwacho magi propaganda en PR ochulwa mon tieng launching iwacho ni no miwa ot bang launching omawa ufungu wasedar kuno waduto waonge kuno propaganda ng'eny woko kuni lakini sani jokijiji duto mwango riara jok mong'eya ong'eyo ni mae gima real wach gisechopo nyaka kumadaki Iwachin jomoko nacho ni umau nyaka kifungu. Natiere makende propaganda manitiere mbui. Mara pi manie kuno nen PC wedge. Ng'eyo jaluo wacho ni jasemen jase. Kati timano. Kati dhi kendo nyako maber kinyo biro wacho inyoro ing'ega bwana no idoga. Ingen turgu bwana no gidoga. Kuro jose moko no cause. Kata mani affordable housing kani. Wan gi jose. Makata kwa tieko kawuono. Gin onge ber magineno. To gimaracho ni nitie joma boko woko kai magin giwinjo josem gi moloyo winjo joma wacho ratiro. Mano kore shida mwango. Yeah. So ka ng'ato amua ne en odwa dhi mbele gwinjo josem to bende winjo josem en hakini. Yeah. Lakini udigero to jidonji udigi to podwa wadhi mbele. President Ruto pod dhi mbele gi gero udi. Tita sebedo konjo aneno pe ote mathoth kotenre kod pogruok mago maga iwacho ni social house, market houses gi mago maga affordable. Kilerne gi pogruok mabende ntiere nikech kata mana John Malcolm wacho ni penje na Twitter ni iluongo gi nango ni udi manego gi ogonyore ka bechgi to tek kamano. Inyalo mana lero ne gi pogruok man. We wawinjiri. I Nairobi ka. Nikech wagedo Lang'ata, wagedo Shauri Moyo, wagedo chakruok Jogoro dini te nyaka Mbotela kuchandego, wagedo Starehe. Wakungu wapenjire ni sani i Nairobi ka kidwa nyiewo ot mar 3 bedroom mokwongo 3 bedroom i Nairobi ka in pesa di kwa dwa mundu wang'en gini nengo moyweyo. Sani i Nairobi ka luwere gi kama idwa nyiewe ot. Kidwa nyiewo ot Pangani mar 3 bedroom okani nyiewo odno matin ni $1,213,000 3 bedroom. One magwa ma Park Road en $1,300,000 kara nengo moyweyo nan nikech one en 3 bedroom ten gi duration mar chudo higni 25 nengo moyweyo kore nan nikech wan wawacho ni 3 bedroom
wami bi 350 million adek gi 1,500 mano 3 bedroom 2 bedroom wawacho ni wami gu million 2 gi 1,500 1 bedroom wawacho ni wami gu million 1 gi 1,500 ai studio ingani tie pogruok mar bed sitter gu studio bed sitter en nia anadaki bed sitter nadak bed sitter madhari 4A anana sedak Islam sedak Kibera asedak madhari 4A bed sitter en tiende ne ini ot lakini bafu no woko studio ini ot cho gu bafu ni so one studio wa uso million 1 mano for affordable to mabele luore gi kwenge magintiere koso onge kama oklure gi kama gintiere okay kuro pogruok en kama inwango numa studio wa uso million social houses bila madam wacho kan en 1,600 en pesa moko kalo 1,600 kanyo kuro mano kuro pogruok mar social to go affordable so gima jo neno onego beni penjire samno wacho ni udgi gin udi manengo moyweyo okwongo odhi market openjire od ni muind kogero kata oriogero kata investor ogero 3 bedroom house Langata in pesadi to magurutogi in pesadi mane penjo mabende oganda pod medo penjo reta neno ka moko kuom bende uchala gi muno yo penjo mopogore Rosie kanyalo ketina moko kuom penjo mabende nitiere tuta mabende wan no seduoko un gi Celine aparo ni okwano duoki wan gi chak kendo chenro kata mne YouTube gi Facebook mar mondo me gine chakruok mano mar twak marwa wuod bunga iwacho ni sedonjo to udigo bende ngamukti to goyo mana ohala matindo tindo nyalo yudo to gi pesa maromo dikama ai aparo ni mae gima Twitter osebedo ka wacho Patrick Ohito iwacho ni Jorambe Stars ne osega migi udi maker nowacho ni demiyogi samoro king'e tiyo ibro bedo kileronwa ka Jorambe Stars noseyiero udi magidwaro ntiere ote mar Ezron Obiero iwacho ni Sharon Yaure anapenjo ni kama an kaka an jachan kama tachulo pesa di korka yudo otaya Dimore kwachi wacho ni utego ber lakini onego kelgi e gweng bende ok taon kende haya taparo ni gwenge bende Twitter nosocho ni gintiere siani wacho ni gintiere ka akwano awacho ni kwanoge abro nuoyo ibo nuoyo watie kote omondi bang'e to korwa dhi mbele aparo ni wakama na mogik mano mar Obele David iwacho ni chenro kintiere Kipasi Kanyadoto doming'ado pesa mar udigi bende biro yudo ot aparo ni git mana ote Twitter sebedo kramna kalero ma kinde ka kinde Twitter minyalo mana medo mokwongo adwa nuoyo mar Siaya kama udigo nitiere e gwenge okona mna Siaya kende gweng nikech yala wagero gi gweng yala en gweng wagero gi gweng Ukwala en gweng Bondo en gweng to gima bende nyaka wakwong wang'e gu udigi bende nitie shida moro ma bende Ruto temo loso gu wach mag udigi yandu winjo ka jakomo wacho ni nyaka ochopo kama makoro oganda luo wachak penjire kaka waboro gadak nikech higni 20-30 mabiro bro nono kakoro oganda luo waonge kata kuonde madwa pur nikech wasepogo lowo duto enena kuonde dak koro nyaka wapenjire ni dak kar pogo eka achiel nyathini kachandego mondo gedie eka achiel nyathini kacha mondo gedie eka bichno ubro duogo pur kuni so emomineno ka udgi koro biro kelo resruok iwachno mondo ji owogi puothe owe puothe mondo gipur kanye kama ginyalo kete cham mondo gibi gidaki udi makama kaparo no kamano Twitter hangeni kikaleri mar mondo mi wani lerne nya kika ngadi mar mondo mi wani lerne nya kwaram gajuang matut nya kwaram gajuanga kinde mabende na michal mar fwambo na nyisi ni achiel kuom weche mabende waluo en kotendre kod timo nonro mano mar tho mano mar okil kama Loka Chalo mabende nong'ielo rengo banka no sechwade kod magido duchi makawuono bero mar ringre mare ibro bedo kitimo Liu Funeral Home mantiere e county mano ma Nairobi adaro dragi jafombo marwa Cynthia Onyango mabende ntiere kar kano ringre mano mali mar mondo mi olernwa nena malingling mabende dhi nyime Cynthia amosi ni misawa inyalo mana lero nani ang'o matimore ligi sani kotendre kod bero mano mar okil kama Loka Chalo
Awinji maber ahinya Sharon. Abiro ni achiel kachiel kuwuok e kar kano ringre Mali Funeral Home kama gie sani obila mag okwach kich osechopo ka mar chako timo bero mar ringre okil Chalo Mbobu mane onegi odhiambo mar chieng' tich ariyo godhiambo kod jonjore moko ariyo ma wachore ni ne nitiere boda boda. Gie sani obila ma osechopo kama ogen mondo chak timo bero gin obila ma wuok e kitengo kata e division mar homicide mag obila makonyo nonro mag nek maling'ling moluwore kod nek moting'o bero moting'o luwo DNA kaachiel kod ng'eyo ni ng'ano manowito ngimane ang'o mane omiyo owito ngimane to ang'o monegi. Koro gisani gima igeto mondo mi giyudi en ni ng'eyo ni lisasi manogoye nogoye gi kanye, nohinye nade, to kaka ne ohinye no ere kaka inyalo fweny kata luwo lisasi no mondo mi okony kaka inyalo fweny gino mane onege kata luwo lisasi no kama ne wuoke mondo mi fweny ni jogo mane onege nyalo bedo ni gin jomage to ne gitiyo kod magina machalo nade. Bende gima igeno mondo yud ka en ng'iyo dende kaponi nitiere ranyisi moro amora mar DNA manyalo bedo minyalo lu machiegni mondo mi okony e ng'eyo jogo mane onege kata keto tudruok machiegni mar fwenyo ni jogo mane onege nyalo bedo jomage, ginyalo bedo ni maybe giwuok kama chal nade kaachiel kod weche makamago. Bero makama ogen ni mondo otim ka otelne kod jatim bero mar sirikal mano Johansen Odiwuor madhi luwo machiegni bero makama. Bed king'eyo ni ma en bura makoro mako sirikal machiegni ahinya ma jogo maluwo bura makama en jogo ma owuok e kitengo mar sirikal kata gin jogo mowuok e DCI makonyo mondo luwo machiegni mar fwenyo ni ponono dwaro ni nitiere mar ng'eyo achiel ariyo adek kata ponono nitiere nyirni mag DNA e dende kata e mtoka mane ogol moterra Nairobi area ere kaka inyalo tud kaachiel kod ranyisi mamoko mondo mi bi konye luwo burani machiegni ahinya e doho mondo neni anyuola mare yudo ratiro. Bende kinde ma kama anyuola mare bende osechopo machiegni ka mar mondo mi okony kata obed ni luwo machiegni ahinya bero makama mondo gin bende gibed gi yie ni adiera bero time yo makare kendo gin gi winjruok kod obila matimo bero makama. Koro Sharon, mae gima dhi nyime kama wantiere ni kama wadhi bedo ka kuom kinde mondo mandi wambe walu machiegni mondo mi wayud thuolo mar nyiso joneno magwa gino mane otimore ka kaka duoko bet gi achiel ariyo adek ma anyuola bro chiwo kaachiel kod duoko mar obila mag okwach kich matimo bero e ringre mar okil Chalo Mbobu. Sharon. Na inya Cynthia Onyango winjo yo makare hagonyi mar mondo mi dhi nyime koda luwo chenro makamano mabende timore kar kano ringre mano Mali. Ne koronga jwang mano jafwambo marwa Cynthia Onyango nochuno mana ler kotenre kod bero mabende biro bed ka itimo dichi makawuono ne okil Kamaloka mong'ere kaka Chalo Mbobu mabende nonega kod jogo mabende poko yangore nyaka gisani. Nonro pod dhi nyime odichi makawuono bero biro bed kitimo ne ringre mare mar yango kaka ne otho. Koka manya koronga jwang dakika oskadho 30 tok saa 4 mar okinyi ka yo matin adogi mathoth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kaka wan funde miriambo juko wajuka nikech samoro ikaw mar ng'ani ichak ikaw mar ng'ani koro ka ang gibiro draw ka gika pok itiek to wang' noketi ibed jamibadhe lakini wambe watemo mondo watima wakony kastembego kaloso kata client moro law ta post ta keep on posting e pile pile abedo consistent koro kokalo kuom mano ni idwa ni ka post ido kantie jomoko maneno to kano neno to screenshot to kano quality itiyo negi quality motegno kata kiloso ne ng'ato gimoro achiel to gimoro achiel no kodhi dhi mako wang' jomamoko. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakoronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoronga Jwang'. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Nyakoronga Jwang' machiegni kendo kang' mar ariyo wadhi nyime koda twak marwa dongi matin dakika 20 mar mondo mwatiek twak makamaindi. Mana mapiyo piyo tuta nitiere penjo bende kotenre kod applications kaka ji ndikore mano mar kawo udi makamagi. Niwacho ni ng'at achiel kosemi ot gi opanda achiel nyiso ni ok onyal kawo kendo ot kamoro kendo. En mana ni samoro kadwaro kana ot Mukuru kacha to application kasi oro samoro dhano tanda wuoya bende dhi ora keni considerations ong'iango kenge mage mung'iyo kumiyo ji udi makamagi. Nitie gima wasungu wacho ne first come first served basis. Ineno kaka koro wan gu kuonde man gu udi 200 lakini kirango system tinwango ni ji madhi 900 dwaro udi go. Koro kama shida nitiere ni idwaro ot tiwacho gudhugi. Nitie joma ene dhok na dwaro ot. Odonji system wacho na dwaro ot. Okochulo. Ng'ama wakuongo miyo ka gin ud 1,000 wakuongo kwano ji 1,000 kaka ne ikuongo chulo. Kama 1,000 no buro rume ing'agi. So kaka ne i-register mokuongo ine mwaburo kuongo rangi. Ka in mani register namba 1,120 ino kan chupni. To registration bende dwaro omenda. To registration no owachi ni kana en siling 200. Ne kila ng'ato ne udi mora mora ni ota yote midwaro. Okay. So ka Mukuru wan gu ud 1,000. Ji 1,000 mokuongo register go joma nwa kuongo rango. Koro in kibiro mar 1,001 waonge ot moro mwanyalumi. Kwa hivyo okenena gima ng'ato wacho gudhok na dwaro ot. Nyaka item idonji mbuyuno i-register kisendikeri kore akawa chako kuanin adier in ng'ama ni serious madwaro ot. Lakini kiwacho gudhogi bida kanyo irit. Erokamano nyato Selin kaka jal man noyudo ot e gwenge mago mag Mukuru. Chal mag udi go chal nade mana kinyalo yangonwa? Chal mar arita, chal mar pi e kin mamoko. An gima mora e 3,900 madhi chulone. 3,900 noting'o nyaka security, oketnwa nyaka cleaners. Ma itimonwa ler kila mahali. Jukumu mare en mana yodi kende. Woko kuni kichio kinyi yudo kose das ler. Compound. Space mar nyithindo tuge ground. Security boketnwa very tight. Niwach kata kiyudo wendo nyaka goni sim. Kiyudo wendo. Nitie ng'ama iluongo kama be ing'eye ni waweyo donj kosi yor nyathi mondo bi okawe. Makoro mago gina moko kuom keto job. Owinjo ko wacho ni gidaki gima makare. Tane ne udi teko samana mar Mukuru ndika samoro. Ruto no kwere. Ruto manifesto no. President Ruto no wacho no odwa golo mama mboga piny kacha mondo kele malo. To mane miwinjo kama Madam wacho ka ne da ma en sani en gi security. Akia kisene ne video moro mane wana moro iluongo no Otongulo Time. Kijana mano act no tumo poem no President Uhuru the late the former president. Kano wacho ni landlord biro kwae to wacho ne ko kichulo nikech odaki ot mar jwala. No chulo pesa ko kichulo ta ng'ado jwala ni nigo makas. Jichandre Islamska. Kapok ne dak Islam anana wacho ni awon asedak Islam. Asedak Kibiraka, asedak Madhari Foi. Ang'e kaka jichandre. Maka ng'ato mingi mani min gi security kaka mama ni wacho in gu pi onge odiochieng' mani chiwo gokinyi tinwang'o ni kawuono pi onge odiochieng' mani chiwo tinwang'o ni kawuono cholor
onge odiechieng' mani chiew te kwer ni kawuono ot wang' uni wazima moto, onge odiechieng' mani wuok ga ot gokinyi tiwuotho gi certificate ni duto idendi. Onge ngima maber ka ngima ma President Ruto otimoni kaka jomiwinjoni. Mar ariyo, mano kende nikech awinjo kiwacho ni wonyo magi e kende. I Nairobi ka wuoyo sani wagero udi 93,000 migero. Kibira ka pod wan ga phase 2 mar social houses madhi 7,000 mabende chiegni rum. To gimomiyo President Ruto timo gino mondo kirango size mar Kibira no te, mondo jok ma odaki ud mag lowo gi nikech duto nosendikigi bo kila ng'ato mi kad ogol gi kanyo gidonji udigi. Ka gisedonji udigi mondo President Ruto odhi mbele gitieko slums go duto mineno Kibira. To gima adwa paro ni en ni kila president madonji telo donjo ga itelo go gimomiyo. President Uhuru Kibaki nodonjo go free primary. Bo endelea go free primary. Uhuru nobiro bobiro go gima nwaluongo ni road 10,000. Bogero kilometers mang'eny ni 10,000 mag lam i Kenya. President Ruto enobiro go agenda mar udi. Obiro go agenda mar tieko slums. To mane gimotimo. To tuta nitiere wach mabende adwaro mar mondo milerne yo makara nikech gero udi to ber. Nikech karamda kaka Selini wacho gine moko kuom gine moko kuom ber mabende giseyudo gin kaka jogiko mabende oseyudo ot. En mana ni korka kori kaka nene bede parni sirikal loko gi omenda mag oganda to who is benefiting at the end of the day nikech wangi ni bang jopiny wangi nitiere kaka ing'ado jopiny osuru mano mar gero udi makamagi ni sacha motelo ni bende nitiere chenro mar gero subtende chenro mar gero skunde hostels e kinde mamoko to magi duto te ang'e ni jopuonjre ok disomo kata nono pod wan gi chul school fee. Who is benefiting from all this? Ikelo gima ber nitie gima opo kwa wacho pogruok gigero udi, pogruok gigero chirni, pogruok gigero skul, pogruok gigero hospital kuonde mwagere udigi. Isani President Ruto through program wagero ni nyithind skunde mani universities, nyithind skunde mani technical colleges, wagero ngi hostels. Adwa mi mfano Eldoret National Polytechnic nogo nyithindo madhi 21,000 to gin gi hostels mag nyithindo 500. Kapok ibedo janyuol daking'e gima janyuol dhiga shida ma jonyuol nwang'o sama gitero nyithindgi universities, sama gitero nyithindgi e colleges. Ichopo kamo iwacho ni nyathini oluongi skundni, oluongi college ni, to college no ikuongo penjiri nyathina ni bro dhi dak kuni. Omiyo jomoko koro machiegni kuonde colleges go gigero ud mag mabati, moko mag chuodho, nyithindo nigo shida. To ud mag chuodho gi kata mabati kineno pesa milipisha jonyuol bendi penjiri adier man go pesa ma janyuolo nego bed nugolo. Ego omiyo Ruto sani wagero hostels e universities go colleges moko tenene 400 kila constituency. Kila constituency sani wagero hostel matiende ni dwecha 6 dwecha 7 mabiro wabro bedo kwa segero bed capacity mar nikech ng'eno hostel irango go tandini mantiere. Wabro bedo kwa segero nyithindo 1,177 kuonde ma ginyalo ninde. Universities duto wagero ne hostels man go otandini 1,000 to nyori neno to omenda gi dhinne piny owacho. Omenda gi duto gimo mokwongo en niya universities yand kawo loan magi ok pesa mwamiyo nok buduogo magi pesa mwamiyo universities go kata colleges go gibro ga chulo gi lakini gibro duoko gi inengo moyweyo moloyo the bank mabro migi loan mamalo to nyithindo gi ok ginyalo chulo hostels go. To nyori neno ka President Ruto nyoro sechako go Tom Mboya University in Homa Bay. Kama nyoro keto kidi mar gero hostel
ma aparo ne en otandini 1,000 ma nyithindo nyalo nwang'o kama ninde Itomboya University. To bende paro ni koro affordable housing gi bende duo pi ne landlords oko ka nikech landlords bende koro ywakni to koro udiwa ka koro ugero udi tara ge gana nikech kineno na unit en gorofa mamalo to en gi wing A, wing B, wing C. Ineno ang'en kiriembo mtoka nikech an nawacho ni an maonge mtoka intin gu mtoka. Nitiere petrol stations minwang'o idho ndara ka moluongo ni National Oil. National Oil en petrol stations mag sirkal. Gimomiyo sirkal oketo National Oil kanyo en nitiende niya mondo oyie okony jok man go petrol station kik us mafuta ni jopiny inengo man malo. Nikech kiuso mafuta inengo man malo to jo Kenya duto bro dhi National Oil. So gima sirkal timo go wach udi gi wach hostels gi. Wang'e maber ni dak wager ne kila ng'ato ot. Lakini gima watimo en gima iluongo gi dho kisungu wadwa kelo gima waluongo ni sanity in this market. Wadwa make sure ni kama ng'ato kokwer ni dwa gero hostel kama nyithindo dakie nyaka oger mana hostel mabeo molo magwago. To bende dako lipisha jonyuol nengo man malo moloyo mano. Nikech kwa wen jogi gin cartel. Jogi gin cartel. Kwa wen businessmen gin cartel. Businessman oken baba ni moro, oken mama ni moro, eneno dwaro no odi kabisa. Temineno kata mana wach Kibirage jok morgo nikech weg udgo gin cartels. So ka giwinjo ni Ruto dwa gedo nyaka ni gigo koko. Joma gero hostels marichogi to lipisha jonyuol nengo mamalo okan gi moro. Erokamano ahinya to Celine ka en kuomi kanyo nikech mae juma mabende jatend piny Kenya rwako hike mano mar adek e apisi. Kopogore gin udi manego ne piny mabende isegoyo debe nikech in achiel kuom beneficiaries. Dwacho nam kotende kod sirikand Ruto kinde mapende koro ingo higni adek. Mise manochwalo bende neno ka osedhi maber. An kalingana gi an aneno ni otiyo tich maber. But at least I'm one of beneficiary anyalo witness a benefit. An gima nyalo ng'iso jo Kenya wetena kila ng'ato ng'ama neno ni odwaro ot odwa doko omona kaka an o apply ot o winjo propaganda mek ji o winjo propaganda nitiere ote kanyo madara mana minyalo bedo kapok ka muko kuom mote Twitter. Wach gigi en ni nitie joma biro wacho ni od ni tin ni wae udigo igero udi but kinano ng'ama wacho ni udi gi tindo mano ranyisi matiende ni en ng'ama omew oko ng'ano ni udigo tindo ni udi mag piny. Nitie ng'ama nyalo riembo Mercedes to wacho ni riembo mtoka mabeche yot to nitie ng'ama nyalo riembo Vitz to wacho ni to nyanga ne chano gi mtoka manengo ne ng'eny nikech oungo go. So ng'ama winjo ko wacho ni udi gi tindo kata udi gi richo mano mokwongo nyisi gan ni ng'anyo ko qualify odno mago jo kare. Lakini jakibira to buru wacho ni na an ud Ruto gi an go kare gidongo moroma an sawa. Yes. Erokamano ahinya nitiere ote moro madwaro mar mondo miketna kanyo ote mabende Injinia Lazaro Kanyambok nooro ote moro kanyo kanyalo nasomo ote makamano e yama ng'eni ote to ng'eny moko kuom ote nyaka rom gajwang' mabende usebedo kuoro moko kuom gi kabisa mon kitina sawacho ni gin moko penjo mabende Twitter kanyakla kod Selina noseduoko koro ka wan wasetiko chenro nyalo chako iyo manena gi kama nwachake godo. Wuod Gunga iwacho ni isedonjo to udigo bende ng'ama okti to goyo mana ohala matita paro ni mano nwasesomo nitiere ote mano mar Injinia Lazaro Kanyambok mabende wacho ni Sharon udigo to weura weya Ruto ger nwa jowa gini dhi konyo control price mano mar rent penjo mana penjo cha wacho ni sama supply tin to demand thoth price shoot up sani iyudo ka room achiel mani nindoe to ineno mwandu ni te from kijiko to sofa set aparo nacho ni room achiel samoro ni keto nengo ne mantiere mala lakini Selina en wach mabende puoyo siro ng'ama penjo ni ng'ama kuti by the an community health promoter. Okay. An attached to Mkuru Health Center. According to ng'eyo community health promoters we rely on stipend waonge msara. Erokamano ahinya haparo ni kotiko Selina gi wach ni mogik en paro mane madichiwne nyikwara mgajwang' ahinya nyako tenre kod gedo mag udi manengo ne nitiere piny manengo gi ogonyore nikech nitiere moko mugana mabende neno ne gi bonde tenre gi weche mag siasa ing'eni siasa bende goyo left right and center koni koda kocha lakini paro mane madichiw na madisum ne rowere mine weteni wuonen
maneno wa jok ma hikgi oniang' e kind mamoko tenre kod udigi? An gima nyalo kongi en achiel. King'eyo ni dwaro ot, luwa procedure madwarre, winjo propaganda mek ji, nwach an sani an proud nwach ang'on higni madak go Nairobi gi ang'eyo nitie odiochieng' achiel mabowen nyithinda ot, at least an omwona. Gima gitim atima giluwa procedure madwarre mondo giyud ot. Erokamano ahinya. Tuta, kwatieko wachni mogik dibed dang'o ahinya nyako tenre kod mondi kata mana kapok inyiso kata mana wachni mogik Tuta, bende ang'e ni e kinde mabende jatend piny Kenya rwako hike mano mar adek e apisi jumani. Ang'e ni PR lwasago kande iwacho ni nikech en ochak chenro onge rach moro amora ma bende useng'isa achiedh nade ma kata mana udi biro godo e kind mamoko. Samoro Tuta higni adek ma jatend piny Kenya nitiere e apisi, diwacho nang'o osetiyo e bachal nade? An ing'eyo mokwongo dawach ni osetiyo nikech an jalwete to awacho ni maber gik mwaluongo no fact no udi 1,190 sani dhi mbele gero i Kenya ka ma bende ineno kata ibedi wuono oinyiso piche onge ng'ato mogo simu kaba wacho ni en okia ot kamigere onge Kenya ka sani constituency ma onge chiro maruto gero. Onge gima wacho ni dweche mokariyo mabiro onge constituency mokanwa bed go hostel migero ni nyithindo mondo som. Lakini ne nitiere weru moro paro nchiemo ni goni ji ne no weru go mundi toni. To ne nitiere jok manoluongo ni jo VOR, Voice of the Rumors. To no wacho ni jo Voice of the Rumors ohero kelo confusion. So nitie joma bende okweni gin gidwaga mana winjo jo VOR makilo confusion, joma wacho ni jo sim. So ka in ng'ama idwa winjo the Voice of the Rumors, onge okanwa chandi. In idhi mbele kiwacho ni utu okuger, udigi dakinwang', udigi kati chulo koking'eri gututani, onge koking'eri guruto, onge. Jomoko bende wacho no udigi inyiewo ne osiepe manyir. Mago winja. Lakini chiemo ni cho mani bed ni onge ot to ji nosedonji udi chon to nyithindi kata nyikwai nupenji no baba kane igero udi ne in kuni. To Harambee Stars noseyudo ot nitiere penjo mondo penj kanyo ni jo Harambee Stars jotugo sana giseyiero nikech director mar affordable. Isewinje ka gigoe koko giseywaki. Samoro nyalo lero. Pok giywak. To pok giywak mano matiende ni gima nowach ni yoseni. Erokamano ahinya. Nitiere ote moro mananeno ote achiel kende madad ni mandasawa mondo Twitter ilornwa twak donge. Ote kanyo no penje go wino mabende wacho ni ute manengo gi ogonyore is not our priority kaka jolue town. Ne onego gigernwa e miechwa hi lopewa. Akeni lope migere utegi bende samoro nyalo lero ne nyikwara Mgejwang'. Awacho ni mokwongo ni onge kila constituency i Kenya kae kata i county kama onge lo manen mar serikal. Either ne ji ohadho through corruption to mage joma wacho ni gini weche gin adek. Ng'ama ne okawo lop serikal gi waduoko gi. Nikech onge okanwa ger loni, okanwa ger udigi ilo mag private. Udigi wanyalo mana gero gi ilop serikal. Private developer madwa gero tilope gima watimo wawinjire kode to wamiye tax waivers mondo bende by the time utieko gero odno onyalo use inengo moyweyo. So okanwa bi lopi gweng akoro adhi lopo rawed ndire kachani abiro gero ot ka indigo nikech kan wagero okani mondo wami ng'ato lo odno. Kwa hivyo isani sheria oyienwa mana gero udigi ilop serikal. So kama manitiere gilop serikal wabro gere udi. Giwachni mogik kapod higni 10 mag President Ruto pokoni. Giwachni mogik Twitter. Anana wacho ni jin mondo dial star 832 hash i register mondo ikaw ot. Lakini kapod ijwa winjo josim yadhi ambele gwinjo josim. Erokamano ahinya Twitter guni erokamano ahinya kuom biro to okiny makawuono mano Twitter Richard mabende director mano mar Affordable Housing Project kanyakla kod Salina Pondi Ochoro jal mabende noyudo ot mago mag affordable e gwenge bag Mkuru e county mano ma Nairobi. Mano koro ranyisi ne bende tieko chenro nyakoro Mgejwang' dakika odong' 9 kapok oromo saa 5 mano mar Onyango. Rituru masani helo nyawadwa Joyce Oduor ibed godo chieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw.
madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.